kod yaro yuto mapachoka bende nochiwo thuolo ne Ruto mar kwedo lipode manyiedhore ni pesa mar Hustler Fund ok osekonyo jopiny to pong' kod mibadhi. Onyiero weche mamegore ni jo-Kenya oseng'anjo ne chulo hola mar Hustler Fund manyalo romo bilion 10 manowuok e lipot mande nogol kod duol mar KNHRC. Was not supposed to compete with banks. It wasn't meant to replace credit in banks. It was meant to correct a market failure. That there are people who banks and financial lenders cannot touch even with the longest pole that you can find. But they exist. They are not included in the financial system, and they need support. So we rolled out the Hustler Fund to attend and to include these micro entrepreneurs. You know, people who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody, because they don't understand the hassles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya, down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses. Moko kuom johala ma Kisumu bus park koro kwano lal maduong' bang' mach wang'o ohalagi manego pod ok oyangore tok mach muocho kiny mane piny orugodo kawuono kendo wang'o dukni gi stondegi. Mach makamano machakruok mare pod ok oyangi oyo johalago ka koro ywago lal maduong' ka giwacho ni gilalo mwandu mathoth mokalo kendo manyalo hewo milion 3. Gikwayo kony kuom sirikal ni mar ohandgi mancha ne en yuto margi kende, ka bende gidwaro ni mondo oket okenge manyalo geng'o masiche makamago. Chian gi mwandu moromo 90,000 to giwang' gite. Kora kwayo kuom jotendwa ni mondo gikonywa gigednwa kata kege nyalo yudonwa gimoro matin nikech an chalo kugi pes loan. Kora kwayo jotelo, city manager gi jatendwa governor mondo unenwa uruma mondo une kaka wachako nikech wan gi nyithindo madhi skul. Wachin kano wuogo tieno to yudo off guard kwati wasedoke utewa nikech ng'e kaka sirikal manyong'o ok dai ji tiyo 24 hours. Eno dai ni koromo sa tidok ot. Koro kwaseloro giko duto mwadok ot tigonwa simu dirutieno gimoro saa 7 ni stimo muoch wang'o utewa. Koro mondo wawuog mwachopi wayudo ko giko sa wang' te. Bende nyong'o be nyak ng'e olaw wa mondo ji oti 24 hours kaka nosayuto city ma Kisumu. Gimoro nuwatia half ema kelo wechegi. Jo Kisumu County Fire no ko owuok sama dwarore. Ne gibiro giyudo kako kochako wang' matin to gileo magik moko owang' mang'eny. Kaka an gi dukni 2 ma nesha uso electronics gi gig stima. Awito machiegni gi milion 3 to wakwayo jo alawa moko kendo gi jo community ni wewe uru modong' matin bende kikur koro donje dukni moko ma pod nigi gik moko matin uchako ketho. Ji ariyo yangi nowito ngimagi kanyo e masira ma daraja 2 e boma ma Kisii tok break ma lori moro chot koa e chuny boma no nyaka e chiro ma daraja 2. Masira no weyo ka ji modhuro bende oyudo hinyruok maricho kendo ring kodgi e kar thieth ma Kisii ka de kuom ji 11 go ngimagi ni kama rach. Komanda mar obila ma kaunti ma Kisii oyango masira no kowacho ni gidhi mbele gi timo nonro. Leo mwendo wa saa
saa 2:25 tuliweza kupata ajali mbaya ambayo imetokea hapa daraja 2. Gari aina ya Tata ambayo ni Kanta iko hapa nyuma yangu iliweza kupoteza mwelekeo, na wakati ilipoteza mwelekeo gari hilo lilienda likagonga magari mengine mawili, na katika harakati hiyo tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali. Tungeomba wananchi wetu, daraja 2 pale ni kweli ndio tunapata mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana. Apisa mag okwach kich manyo obila moro mitudo gi chielo gi magina joma mine mokariyo kendo nego gi e gwenge ma Kanyonyo mayudore e kaunti ma Kitui. Obila no wachore ni nomako osiep gachiel kuom minego, ka wachore ni e seche manyo manye nyodhi oyude e od osiepneno, kama bende nyochielo gi tok gwandruok muoche kindgi. Bang' timo timno, achiechno noringo molal kapod obila dhi mbele kod manye, kako machielo tichano tim bero ne ringre go odiechieng' makiny. Walikuwa duty pale petrol station inaitwa Kenzi, walikuwa wanalinda hapo leo. Hiyo wanalinda hapo. Sasa wakati alienda kwa petrol, aliacha askari mwenzake. Sasa akaanza kutafuta huyo rafiki yake msichana. Akakuja akamkuta kwa proti ya Jacqueline Bive. Sasa hapo ndio walianza kuvurugana. Mwishowe kuna madam mwingine walikuwa na huyo msichana, walikuwa na Judy. Sasa askari alikuwa anataka kupiga Judy, na huyo madam alikuwa anamzuia, anamwambia usimpige. Sasa askari ndio alichukua hatua ya kuwapiga risasi, akawapiga wote risasi, wakaanguka mahali pamoja pale. Judy alikuanga rafiki yangu. Kama rafiki sijafurahia sana kuona dadangu ametenda kinyama. So mimi ninasema ni hata kama uko urafiki na mtu alafu mkosane, si lazima umuue. So venye amefanyia vibaya. Pia ameacha mtoto wa miaka 4, na mimi naumia sana juu huyu mtoto sijinda mwambia nini. Naomba askari asipatiwe hii bunduki silaha wakiwa amekunywa, kwa sababu huyo askari alikuwa ameanza kunywa mchana. Najua kaenda kupatiwa aingie duty ya usiku, na mwenye kumpatia alikuwa anamuona ni mlevi. Naomba serikali msipatie mlevi hiyo kitu. Hiyo kitendo ni baya sana. Tendo bila ma Nairobi olando loro moko kuom apeyni e chuny boma ma Nairobi motelo ne tuke mag CHAN mibiro tugi kiny e alap ma Kasarani kod Nyayo. Apaya ma Aerodrome biro lor kowuok Madaraka roundabout nyaka Lusaka roundabout, ka apaya ma Lang'ata biro lor chakre Madaraka roundabout nyaka Lusaka roundabout. Mombasa Road ibiro lor chakre Lusaka roundabout nyaka Bunyala roundabout. Kaka mano bende joriembo madhi e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Mombasa Road okwa mondo tigi apaya ma Likoni Enterprise. Matiyo gi Lang'ata Road bende ikwayo mondo tigi Raila Odinga Road kata mano ma Muhoho. Joriembo mawuok e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Thika Road nyaka Ruiru, Juja nyaka Thika okwa mondo tigi apaya ma Limuru kata apaya ma Kiambu. Kama tatu madhi Kasarani ikwayo mondo tiga apaya ma Baba Dogo Ngomongo nyaka roundabout Mango Mongo. Jowuoth mawuok Thika kadhi e chuny boma ma Nairobi tikwayo mondo tigi Eastern Bypass ka apaya ma Kiambu kata ma Limuru. Okwa jowuoth mondo mi kik tiga apaya ma Thika mak mana ka gidhi alap matuke ma Kasarani. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ochiwo singo mare ne jopuonj kod jochung' mamoko e sekta mar somo ni piny owacho oseketo thenge omenda maromo e bajet mar omenda 2025-26
mageto jiwo sekta masomo. Kanolose skund primar matande mayudore Malava e kaunti ma Kakamega, Mudavadi noko ni sirikal oketo thenge 25% mar budget mar bero kidienje mopogore mag somo e pacho ka. Jatelo no nodwaro duol mochung'ne ndiko jopuonje tich ka mondo rang yore mag medo jopuonj lemo kama gibiro tok jopuonj manoywore romo no golo ywakgi ni sirikal ojwang'ogi. Right now, 702 billion Kenya shillings have been allocated to education, which is 25% of the entire government budget. Issues of promotion, there must be a proper methodology, something that you can justify. We want that implemented quickly between the Ministry of Education, Teacher Service Commission, so that teachers can benefit rightfully with their promotion. We want them to earn proper salaries. I am a teacher right now. I am teaching with a teacher who taught me at Butere Girls. We are in the same job group. Chances are I may die before I'll get any promotion, and it is really a sad state of affairs. We ask that this be done away with so that promotions are not pegged on administrative posts. We have hardly 10,000 schools in our country and almost 400,000 teachers. Not all of us can be administrators. Can we get promotions even without being administrators? Jaod jatend piny Rachel Ruto oyango ni ene wuoth mar neno ni oganda ahinya to jogo ma jopuonjre ma pacho ka yudo pi maler kendo dak e ngima makare. Mama Rachel Ruto ne wuoyo e skund Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori kama notelo e chenro mar kunyo pi mabiro konyo jopuonjre gi jogweng'. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa lero. Kaka yorno mar neno e gwenge ma pacho ka yudo pi maler, jaod jatend piny Rachel Ruto ne olimo skul ma Bondo Kosiemo e kaunti ma Migori mar yawo chenro mag kunyo pi. Mama Rachel Ruto wacho ni ma en chenro ma gikete maino ni mar pi en gino ma ochuno e ngima dhano, gino ma itiyogo e tedo, keto ler kod tije mamoko, kendo ni onego bed ni pi yudore machiegni. Water is everything. Without water, we cannot cook the meals that we cook here for the children. Omedo ni ma en achiel kuom yore mag bero gwenge, ka imiyo gi gigo machuno machalo pi, ahinya to e skunde, gino mabiro bero ngima jopuonjre, kendo miyo chenro mag somo bedo mayot. Trusting God that working with the national government and other partners that will be able to go to different parts of this nation to be able to help communities and especially schools so that they can have clean drinking water. And this is for our children, because when our children have good water that they drink, then we know that their health is good and they are able to study. Jaod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane osiro Mama Rachel Ruto e nyasino ochiwo puoch ne sirikal kuom parogi e lweny mar neno ni ler kod pi obed e kaunti ma Migori. Otiyo gi thuolono mar chiwo singo ni gibiro chung' motegno mar neno ni kaunti no osiro tend William Ruto nyaka higa 2032. It is indeed very interesting because this week we are celebrating water, sanitation, and what you have done today by just the stroke of pressing that machine, you have laid the foundation of water, sanitation, because everything, food, diseases, and all the related issues can be addressed through water. Tokor kakore, Jalup Gavana ma Migori Joseph Mahiri ochiwo geno mare ni Migori bende biro rieny mana kaka counties mamoko kaluwore ni county no osebedo ka yulo. In the next few years, Migori County is going to compete with the other counties in this Republic of Kenya, because we feel that in the past many years, Migori County had been left behind. Chenro ni mar kunyo pi e kaunti ma Migori en mana tielo achiel kende e wuoth maluorore pacho ka mangima kama biro tok tielo machielo mane otimore kaunti ma Makueni juma mokalo. Makofi mazuri. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Piny Kenya obedo achiel kuom pinje manoyango biro kanyakla mar manyo yore mag bero thieth ma nengone tek mokalo e alwora mag Afrika. Ka gitimo romo ma kamano Nairobi mane menyo thieth makare nengo moyweyo, jokanyo koro dwaro ni oganda mondo owuog oko mar yudo pim momondo eka giyangi kit tuoche manyalo muomogi kendo yudo thieth motelo. Chenro ma kamano biro bero sekta mar thieth pachoka kod pinje mamoko, kendo pek mar thieth bende oyangi ni dhi bedo kod fuong'ruok.
Government needs to continue partnering strongly and closely with the private sector so that we can have health for all and also universal health coverage in this country. So I usually use the example of COVID-19, where the private sector really came in very strongly without caring who has what capacity or who has been doing what. And we saw a lot of good work. Topics or some of the themes that we discussed are around UHC, primary healthcare, innovation, etc. Of course, WHS is also very strong in convening private sector, who are some of the partners that AMREF also works with. For us to achieve and attain universal health coverage, there are a number of things that are very pertinent. Part of it being quality diagnostics. The main factors of WHX Nairobi is that we have high-level C-suite, public and private delegates attend our conferences year on year. Ten County ma Migori kotenore gi riwruoge masiro chenro mag pidho rech e kaunti no dhi nyime kod chiwo unga mag rech maromo 25 ne grube jolupo e dho wedhe mopogore opogore e kaunti no. Kaka George Jumalero, ma en chenro mar medo jiwo jopur kata jopith mag rech e chenro makamano. Dok piny mar rech e nam Lolwe, Ten County ma Migori ne obiro kod chenro mar pith mar rech ka itiyo kod unga mar rech manochakore e higa mar 2023. E tielo mokwongo mar chenro ni, Ten County ma Migori ne otiyo kod omenda maromo milion 3 e chiwo unga 4 mag rech e dho wedhe. Lipot mogol kod migawo mar e kaunti ma Migori yango ni chenro ni ok ne odhi makare ka kuom unga mag rech 4 mane ochiw ne jolupo mana achiel kende ema tiyo nyaka sani. Apisa maduong' e migawo no mar e kaunti ma Migori Jojo Chola yang ne dieri ni thoth unga mag rech mane gichiwo mokwongo ok ne odhi maber, ka bende owach ni mae obiro nikech en gima nyien mane obiro ne jolupo mane oketo mana geno magi e lupe nam Lolwe. Nyang'wina no fail, Masori no fail. Ochalo wach midhieche ma oting'ore matend dho wedhe, keto arita makare, pek e nyiewo chiemb rech kod mamoko gin moko kuom gigo eko ma omiyo chenro ni obedo kod ng'ikruok e chakruok mare. Jonam ng'iyogi odonje nam gi yie to ka ang' oduogo to yude mare moro matin ma wach migi mirito ni ok yotnegi ahinya. Gigi imiyo chiemo pile ka pile nyaka dweche madirom 7 korka gin tayari ma koro inyalo golgi oko. Bende nikech apaka ni nam ma pile ka pile kej en gimicheko kaka ipidho rech kej no bicheke ng'iye nade kama norokni rido iyudo kama nodhi otamo thoth rito. Kata kamano apisa ne wach ni ng'ikruok ma chenro ni mar pith rech ma itiyo kod unga mag rech ne obedo godo e chakruok maggi omiyo gi puonj mathoth kendo sani gin tiyo makare mar tero chenro ni nyime. Kej manyalo stand those waves menam and those high density pipes mamane gik mokel sani they are quality cages world standard manyasani. Keto unga mag rech ma omi grube mag jonam kamoro achiel e nam Lolwe ma idendo kaka aquapark chiwo unga gi ne grubego ma olos makare ka achiel kod chiwo rech gin moko kuom puonj ma migawo mar e kaunti ma Migori wacho ni koro gikete tim e kinde ma gichiwo unga mag rech maromo 25 kendo ma omigi kod moko kuom riwruoge masiro pith mag rech e kaunti ma Migori. Winjo miwa cages 25 so far gisemiwa 15, 7 nitie Sori, 8 nitiere Matoso. Nwachako yudo gima chielo ma onyalo timo mondo gino faulu maber. Joge nyaka bed in form of groups. Ok miya no mi BMU. Ke miya BMU ng'ama nigi yien owere gi gino kanyo dhina. Just go the oket kanya achiel mondo miyudo ka jomiuru kej gi ni Matoso ka, jogot ka Chola kej ni Matoso ka. Kamano. Waketo gi together mondo managing gi obed easy. Kalwe kod geno ma ido rech mathoth ka utende kod pith mar rech ma imedo jiw kod 10 County ma Migori. Migawo no mari wacho ni gidhi nyime kod keto kuondego ma kano rech mondo koro kik gikethre. Nikech mano nwakoni nyaka giger no bende landing facility. Wan gi mana sirkal osegero Miuru ma already and brushes mu jotimne ka gikacha. To ma jogi gero contract no sebedo awarded ma ichak gere dhi gere got Kachola. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Nyakaramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo. Aneno ote mar Jo Odundo mtu kubwa size ndogo wacho ni wamor gi chenro waneno kare ka wantie Kariobangi North ka gi Rosbella Ouma to gi Linda Adhiambo. Kaeto machielo bende en mar Anlawi Wuod Adore mar Rinya. Aneno Ramogi TV makare gi jodala. Machielo bende Milton amor gi Migago an kodi aneni maber ahinya ka wachano nyasi mar rapar mamawa an Sara Singa Nyakwaro Dongo mar wang' neno West Kanyamkago. Kaeto machielo Ramogi TV choponwa maler Malindi mosna nyikwa Awuor Kolala kamoro amora ma gintiere Anonyango Wuod Lieye. Machielo bende en Pamela Otieno oneno Ramogi ka en Kisumu Siri wacho ni mach masiko ketho mwandu go halago duoko johala chien. Aparo ni mano en kare. Kaeto mogi kapok wadhi e yweyo ni watimo mos ne johala mamach wang'o mwandu gi Kisumu. Anyakwar Wanyangu kawuok Game Siriwo. Wakaw yweyo matin kik dhi mabor bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth. Guess what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Don't miss out. Kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo nyaka monga jwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka monga jwang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka monga jwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka monga jwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your Skiza tune.
Machiegni kendo riwruok mar Red Cross osidhanga gedo malok tich margi kod kar reso ngima e kinde mag masiche boma ma Homa Bay magibiro konyo godo e kedo gi midhiero mabiro apoya e kaunti no. Lok tich no magedo mare biro kawo dweche 4 ne oyangi gi jagoro maduong' mar Kenya Red Cross Idris Ahmed kaachiel gi jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga. Ahmed owacho ni kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kauntis mayudo masiche ahinya to mag ohula e kinde ma koth chwe mang'eny e pachoka, kendo gedo mar lok tich makamano biro miyo gi tich mayot e kedo gi masiche mabiro apoya. Omedo ni Red Cross biro medo tiyo machiegni gi sirikand kaunti ma Homa Bay mar neno ni gikedo gi masiche mabiro apoya kod wach ohula mosebedo ka daro oganda mathoth e gwenge magidakie. We have also done the groundbreaking for our offices that is the Kenya Red Cross office in Homa Bay. For many years we've operated through spaces that have been granted to us by the national government and the county government. We've decided now to have a home and the groundbreaking for the office will not be just the groundbreaking for an office. It will end up housing the Kenya Red Cross complex in Homa Bay. Ndalo mang'eny wasebedo kama seche oyudore to yudo ka gik moko kuonde ka Kisumu, Nairobi, koro seche mikonyogo japiny bedo mochwalore matin. Koro bedo gi chenro aina ni e kaunti ma Homa Bay biro miyo chwalo kony e kaunti ne joma oyudo masira bobedo mapiyo kende seche mowinjore. Omiyo biro gi ka biro konyowa mondo mi samora mora magidwa miyowa gik moko to ka gin gi stoka to biro yudo ka gigo ero nitiere kama chiegni mondo mi okonywa. Giwacho bende ni gidwa gero rescue center makadiponi ni wan gi tabu mar pi to bende ginyalo konyowae. Ten County ma Mombasa ochako chenro mar jiwo talanta mag jopuonjre e yor chiwo negi tiegruok mag lony mopogore opogore e kinde ma skul olor ka chenro ni geto mar gayo gi donje timbe ma ok ni kare. Koloso bang' romo gi jopuonjre mawuok e skunde 28 e Mombasa madhi e piem mag wer e kaunti ma Meru, Gavana Abdulswamad Sharif Nasir ne okoni kaka Ten County no gidwa keto maino e jiwo talanta mag rowere kapod ginie skunde. Jatelo no bende ne ochiwo sir mar siling milion 2.5 ne jopuonjre go mane dhi e piem mar wer. Ne ojiwo jonyuol mondo bed machiegni gi jopuonjre e kinde ni ma skunde olor kendo mondo lundach gi e kinde ka kinde. Badala ya kukaa mitaani, wawe wanaenda na wanajishughulisha katika mambo ya elimu, mambo ya michezo na mambo mengine. Hata hivi tunavyoongea, kuna watoto 430 ambao wako katika boot camp. Boot camp, watoto hawa katika hii nafasi ya likizo wangelikuwa wamekaa katika vibaraza. Badala ya kukaa katika vibaraza, wakienda kupatiwa leadership skills, ili tusiwe tunenye kuongea tu ya kwa hawa ndio viongozi wa kesho, lakini kuanzia leo tuwe tunawafundisha hawa watoto faida ya uongozi nini. Wanaenda kupatiwa leadership skills, wanaenda kupatiwa bonding skills, wanaenda kuoneshwa ile hali ya kuwa patriotic kwa Mombasa, kuwa patriotic kwa Kenya. Serikal ma pachoka ochako chenro mar chiwo chiemo kony ne kauntis 23 ma oro kwako. Kanolose kar chung' od bura ma Mwatate mayudore Taita Taveta, jatend migawo mar tije sirikal Geoffrey Ruku nolero ni sirikal osingo mar neno ni chiemo makamano ochopo ne jopiny e kinde mowinjore, kama biro e kinde ma jotelo e kaunti no ogolo ywakgi e wi cham miketho kod le mag bunge magiwacho ni medo kelo nok mar chiemo. Chakula ya watu ya Kenya amehakikisha kwamba in the 23 counties ambazo ni semi-arid areas and arid areas kutakuwa na chakula ya kutosha. Mpango maalum ameweka kupitia kitengo ama idara ya special program ambayo mimi ndio nasimamia kama waziri wa special program na pia waziri wa public service and human capital development. Maana wengi wanapitia hali ngumu sana majumbani. Anakula mili moja kwa siku. Wakati mwingine wanapita hata siku nzima bila kupata chochote. Na hali hii imeathiri sana hasa zaidi watoto wetu wa maeneo haya. Mara nyingi hawaendi shuleni kwa sababu amelala njaa, ameamka njaa,
hawezi enda shule na akaconcentrate na masomo kwa ujumla. Kwa hiyo nataka kusema tu tunashukuru serikali kupitia waziri wetu wa special programs kukubali kuletea watu wetu chakula. Jopur e alwora mar Longonot e kar dak lee ma Naivasha oro kwayo margi ne sirikal mamalo mondo chiel kar dak lee no kaluwore kod medruok e lwenje kind oganda lee kod dhano. Gwenge makale midhiero no gin kaka Mushingiri, Mirera kod Longonot, kendo jopur mag gwengego ywak ni ok gibi yudo yuto moro amora koa e puothegi kaluwore ni lee no ketho chamgi ka giywak ne KWS kuom koso konyogi e wang' sa kaluwore gi kaka lee go osebedo ka donjo e puothegi kendo ketho negi chamgi. Gikwayo sirikal mondo okonygi e keto chiel kendo konyogi gi chiemo kaluwore gi kaka puothegi osetho. Sisi tumeishi kusumbuliwa na nyati, zinaingia kwa shamba na zinakuja ile wakati chakula imekuwa. Sasa zinaharibu chakula. Tumejaribu kufuatilia lakini hatujapata usaidizi bado. Mimi last year nyati ziliingia kwa shamba zikafagia kila kitu. Nikaita KWS siku 3 wakikuja kuangalia vile nyati zinakula vitu. Wakakuja wakaniambia wanakuja tu kuangalia lakini hawana hakika kama wanalipa. Sasa vile mnaona upande hii na upande hii tulikuwa tumepanda sana tukifikiria tutafuna mahindi na maharagwe na sukuma. Nilikuwa niko na demu hapa, nilikuwa nimepanda sukuma ndio niuse hii mwezi wa 8 kukiwa na. Mimi nataka tu serikali tusaidie maneno ya kuongea hiyo manyati. Yaani bali wanakaa iko wenye wanaenda kulisha mang'ombe huko na makondo na nini. Sasa ndio siku inapotea inakuja pandi. Sasa so, manyati na ng'ombe haisivelekana pamoja. E kinde ma jodak Masia medo penjo kama gavana margi James Orengo nitie, jalup gavana Masia William Oduol okono manyore mag chako timo tijene kaka jalup gavana Masiaya kata obedo ni nyaka ne Senate duoke apisi gavana Orengo pok nomiye tich moro amora motiyo. Oduol apenjo gimomiyo spika Masiaya kod jagoro mar kaunti no ema tayo chendo e kindeno moyangore ni gavana onge machiegni. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Ling mare kamaniang medo nyolo penjo ne to en kama nade to otimang'o to marang'o pokoloso penjogo bende olwar ne jalup gavana Masia William Oduol Denge kama entiere otimang'o to marang'o onge apisi. Bang' Ramogi TV icho William Oduol Nairobi, Oduol ni kod dwoko mane? An podo katamra tich. Jasiaya ong'eyo na ng'ama nyalo konyogi kendo nyalo kelo lokruok madier en Oduol Denge. Kech cabinet meeting mondo bedie en ne gavana o convene, to ka gavana onge to en deputy gavana ema onego bed ni yango bet mar cabinet. Koro ka gavana onge to deputy gavana onge, cabinet ni to koro ng'ano ma handle cabinet ni. Wapenjo Oduol gimomiyo onge apisi kendo okotine jopiny kata odoko ni osara to modo. An kawuok Siaya nyaka ne Senate duoka pokorwaka maber. Mandalo moko ne oketna mana vijana magoge gi dongo morito ofisa makiyena mondo adonj. Mandalo moko adonjo mana kod OCPD, police Masiaya kod OCS. Onge mar gavana osekelo penjo mathoth monywando koda ka kopo ni jalupne ne ogweyo tawe yora panda kose okono tich. An ng'eno yiera gi japiny. Awinjo ka ji mang'eny wacho nan mondo agwe tawo. To gwe tawo no mano ng'at manyap moluoro lweny. To an asendhuno denda ba awinjo nok lit. Kendo kiwang'a chwer ne kichadwa ni mondo atini japiny nikech an chandra an wuod joringi. Ka gwe tawo to jo mibadhe dhi kak Siaya kendo gidhi hinyo ja Siaya kabisa. Oduol okoni obiro mana gweyo tawo ka Orengo bende ogweyo tawo. An ok ogwela, an oyiera kod jopiny manyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper. Picha na
kod pich orengo ne ni ballot paper. Ayie mana Gwetao ka wadhi idala kod James Bob Agri Orengo. Uduol kata kamano koni oseloso kod seneta Maseo Buro Ginga kendo odhi chako manyo tudruok e kinde kod gavana Orengo mondo dogi apisi mar tich. Nyocha romo kod seneta marwa Masiaya Daktari Oburu Dinga. Michael ne wagomba ka goburu maber ma wawacho weche mege Siaya. An gi geno ni Daktari Oburu kod Senate Committee ma Devolution kod Intergovernmental Relations dhi kelo kwe e kinda kod gavana Orengo mondo watin jopiny. Korka spika mar od bura Masiaya Jojo Kode ogone kare kendo ni oko mar Kenya omiyo ng'ato kata par ni fuok moro nitiere apisi mar gavana. Moko penjo kuma gavana nitiere to wachno wasewacho chien kar kacha ni gavana Masiaya nosenyiso jotelo Masiaya, sirkal Masiaya mar assembly kod sirkal mamare ni owuok odhi oko matin e weche ne mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Bedo no onge ofis no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni ojiwo mine mondo dhodh nyithindo kuom dweche 6 maonge leo kapok ochak miyogi chiemo moro amora. Ma owacho ka lipot yango ni kwan mine ma dhodho nyithindo kuom dweche 6 e piny Kenya odok piny. Jo Juma lerono wachni. Piny Kenya pod thembe ng'wech mar neno ni mine odhodho nyithindo kuom dweche 6 ka ochakre odiechieng' nyuol maonge chiemo moro amora ma imiyogi ma iluongo kod dho ngere kaka exclusive breastfeeding. Lipot mogol kod migawo mar thieth yango ni kwan mine ma dhodho nyithindo kuom dweche 6 ne odok piny e piny Kenya ka owuok atamalo 62 e higa mar 2014 nyaka atamalo 60 e higa mar 2022. Nyathi to nokadhodho kamano endo nikech okoyot chak seche moko onge thuno nikech wachamo mana skuma gi strungi ng'enyne. Jagoro maduong' e migawo mar thieth Mary Mudhoni mane wuoyo e kinde nyasi mar chako juma mar dhoth e piny mangima ma ong'ere kaka breastfeeding week, nyasi mane obagi e mbalariany Mirongo ne wan dhodh nyithindo kuom dweche 6 konyo nyithindo e geng'o tuoche kod ber mamoko. Then we have early initiation to breastfeeding again. It also dropped by 2 digits to about 61%. Bottle feeding has increased from 26% to 34% in 2022. E kinde momedo jiwo mine mondo kodhodh kuom dweche 6, Mudhoni obedo ni oten kod gavana ma Migori Ochiliako wacho ni piny owacho dhi nyime kod keto kenge mar neno ni mine obedo kod lwasi makare mar dhodho nyithindgi. Health Act of 2017 dictates that every employer must and will always set up a creche. Secondly, on maternity issues, every female employee must go for maternity for 90 days. Currently embarked on constructing markets. We are constructing other facilities, and those facilities have a baby care section. E kinde nyasi ni mar hingo jumano mar dhodho nyithindo, jagoro maduong' e migawo ni mar thieth ne oyawo kar rito nyithindo e mbalariany Mirongo madhi konyo jopuonjre pod nitie kod nyithindo ma idhodho. We are extremely happy that we are taking care of what the government is emphasizing, that breastfeeding mothers should be taken care of, and therefore for our council, the board that runs the university, they have allowed us to allocate a space within the university to take care of the student mothers, and that takes care of the child and takes care of the education of the student mother. Ten mbalariany Mirongo ka otelo kod jalup chancellor Ngire Samuel Gudo ne wane kar rito nyithindo ni magigere mbalariany ni osekonyo jopuonjre mathoth madhodho nyithindo. Totally we have over 150 student mothers, and with that we have drawn over the last semesters that have gone, we have attracted about 50 to 55
children coming to the center. Moko mjopuonje madhodho nyithindo matiyo kod kar nyithindo ni wacho ni yande gintie kod pek nikech yande chuni nyaka koro gidogi kuondego magidake e kinde masomo dhi nyime mondo gidhodh nyithindo. Ikelo nyathi gokinyi gimoro saa 2, ikele ka en nyathi madhoth, ikele kisedhodhe gi chiembe moro matin mango nyalo chamo choro godo odiochieng' nyaka ang' saa mibiro. Nilikuwa nawacha mtoto na rafiki yangu kwa nyumba, naenda class for 2 hours but namwachia chakula. Jopuonjre makelo nyithinde kar rito nyithindo ni chulo $50 kuom odiochieng' kodiochieng'. So the need of actually trying to contribute a little in terms of 50 shillings per day, which they are able to pay. Nyaka sani mana maromo 60 mag mine madhodho e kaunti ma Migori madhodho nyithindo kuom dweche 6 kaka dwarore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakaramogi e chenro mar ng'e gwengewa kawuono wago dak e gweng' ma Sofia mayudore Homa Bay. Jopiny malwora no wacho nade ewi kaka ne giwinjo sigand chakruok mar nying wa Sofia. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakaramogi machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori, ofuyo ma obiro piyo kendo e kaunti ma Homa Bay, e gweng' Center Junction kata Kardak mong'ere ni Sofia. Ka iselimo kata isekalo Kardagni mong'ere ni Sofia e dala mar Homa Bay, ang'o mabiro e pachi? Wang'eyo ni thothne nying mar Sofia ichako ga dhano. Koro ang'o madine mi chak gweng'ni Kardagni kata Center ni Sofia? Mokwongo, we wawinja nena ni jodak makae, to pachgi en mane kotuno kod gima dine mi chak Kardagni ni Sofia. Kane wadongo Sofia, to ne nitie principal Homa Bay, mano ya Homa Bay High School, mane mino diluongo ni Sofia. Koro diere no be kane in Sofia kanyo nitie yo moro madwa donjo kar Misita ka kapok ichopo Misita. Kanyo ne nitie ga clinic moro. Gorofa moro nitie ga kanyo matin. Mane mon ochako kete aswakre dho clinic no. Gibiro to giuse dhoge kanyo. Koro dhoge kanyo ne gikoni to koro karwa mar aswakrani. To watim nang'o, wamiye nying mane? To wakoni wamiye mama dada Sophie. Mondo kae ni koro waket ni Sofia, area ma Sofia kanyo. Mokwongo tik nitie hospital Sofia. Hospital nitie daktari moro mane thietho mane iluongo ni jaduong' Amuka nong'e thietho kabisa, kendo ji nohere mang'eny. To kanyo nomeo. Koro ji ochako kelo gik machunga, kelo rabolo, kelo gik matindo tindo use kar kanyo. Ndalo no sirikal machon ok dwa mondo kanyo bed chiro, kima gi chiro town piny. Koro nisiki riembo jogo kanyo pile. Ma kanyo nolokore miluongo ni wiye tek. Koro dung kanyo ni wiye tek. Koro bang' mano nitie japuonj maduong' e Homa Bay Secondary, mane nitie gi dhako miluongo ni Sofia. Koro dhako nogero landi kanyo mbele kacha chande, ma kama almaesa gi nitie kanyo. Kane gero landi kanyo, to kanyo noluongi, koro nichako luongi ka ji dhi kanyo ni koro wadhi chungo bath landi Sofia. Koro kanyo ma gibede ka gichungo kanyo, kaso ji duto ka ji dhi e mpira ki stadium, nikech nitie kar pap maduong' ma nitie bathe kanyo. Koro ji lokore duto niya, wadhi go mpira Sofia. Koro lokore nying maduong'. Bang' winjo paro mopogore opogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng' kata kar dak ma Sofia, we koro wawinja nena ni ang'o madine mi chak kae ni Sofia. Adieri mar wach motenore kod kuku mar nonro nying kar dak ni ma Sofia ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane ochakore. Nying mar Sofia ni noa mokwongo nochakore ni wich tek no noket chiro moro matin. Kanoket chiro to mine ne dhiye, to chief
the late Chief Odoyo ni daro gi ni ayuru ka. Koro ne omiyo chake ni Wich Tek. Sinema bende ma niluongo ni functional film ni neno Sofia kanyo mani kete. Koro ji ni pondo nyithindo kadhi e sinema. Kwaduogo tieno tichwadowa. Nyithindo gi wiu tek manade. Mawakwiru ni we udhi e sinema to udhi kithuon. Mano kuka Sofia nochakore at the beginning. Then after that, bang mano, nitie principal mar Homa Bay High School ni luongo ni James Maura no ja Ugenya. To ne en gi jaode. Be ni puonjo Homa Bay Primary School ni luongo ni Sofia. Koro no kao pesa matin manoyudo manigiyudo gigero golandi Sofia kacha opposite Sofia SDA Church panoting'o dhoudi 4 manogero. Kanose gero koro nying Sofia dwa meu moingo Wich Tek cha. Koro meu to pi be ni onge Homa Bay ka. Kato yua pi o estate ne maji tuomo. Koro ji ng'iew maji a kuonde maboyo boyo kadhi ng'iew pi. Koro ji wuok ne wadhi ng'iew pi Sofia. Mano momiyo nying Sofia omeu sani. Kendo ne en estate maduong' within Homa Bay ka. To Sofia, humbe landore kod weche kata timbe mage. En Islam mar ariyo maduong' mogik ma ji odake kamongore ma ji odake mang'eny kabisa. Mar ariyo en yo maduong' ma donje town kendo wuok oko mar town. Kochimo kuonde kaka Rongo, to chimo Karodi, to chimo Mbita, nyaka ni ng'ad Sofia. Koro nochalo junction mane ji donjogo e Homa Bay town. Stadium masani bende momiyo ng'ere ahinya. Kechu tuke te kata ma Nairobi igoyo gide stadium kae miluongo ni Raila Odinga stadium omi nying manyien. To bende nyaka ne Sofia chakre kaka kar dak osenyuolo dongruoge e ngima jogo modak e iye ka. Gedo kendo ber. Kendo wagoyo erokamano ne sana gavana marwa Gladys Wanga. Wagone erokamano maduong' nikech omiyo sani kata un mane ubiro neno kandechni oyawno nyaka kuonde mane kikalo kar ng'ato tong'isi ni kadhe ploda to kare kanyo kare ne ndara. Koro miyo yawnwa ndara masani kamora amora kaminyalo dhiye onge ng'ama dinoni. Mine ne chandore ne stima sani otieno wan waloko nyaka kata saa 5 otieno mang'ama ohere madhi e ode. Diskulu solidarity piny Sofia kanyo. Ko solidarity ni emano lokore to koro dhi ounga to loso Homa Bay Primary nikech Sofia. Kendo kanyo modogo ounga to loso Aronda Primary. Kanyo mounga Sofia to loso Rabumo South Primary. Kanyo modogo ungore to loso Pedo Primary. Koro magi skunde moluoro aloko mar Sofia morito jok modak Sofia. Kendo sani wan gi Pedo dispensary bendo nyuolore manyalo konyo Sofia gi Sauriako. To gin rem kata kwayo mage ma jodak ma Sofia ni godo magigombo ni komedikel e kar dagni ma Sofia to Sofia biro dongore mametni chal kod kuonde mamoko. To kendo ndara ni omed ketonwa alam e chuodho. To gi sana ndara malala chabogonwa alam nyaka Kipasi. Mondo ji onwang' yo johala kadhi Kipasi samunyi kanyo gernwa daraja moro olosnwa. Waonge chiro ma Sofia nikech Sofia osebedo chiro to kati goli tere kuma bor pur bubira kanye Sofia mine uso kanyo kendo kidhi Sofia godhiambo to gini opong' ma kamito kopokier ni obayo yo to nego ji turi. Kopo ni inyalo ger ka inyalo identify kama inyalo ger e chiro to wanyalo bedo maber. Mano shida maduong' ma Sofia nigo. The population ma Sofia osebedo malo kabisa moingo kaka chon. Koro pi
wakwayo ni onego miwa pi mang'eny kech pipe moketi gin pipe matindo inji 4 to kane ber to nokenwa pipe madongo masavonwa pi throughout the whole day. Nyakuramogi mana kamano gikanye mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'egwengewa. Ang'eyo ni ka isebedo ka ipenjori ni ang'o madinomiyo chak kar dagni ni Sofia. To sani koro in kod ng'eyo e wi nono mar nying kar dak ma Sofia. Erokamano kuom bedo kodwa. Oriti masane. Warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma kuom nonro mar kar dak ma Sofia e boma ma Homa Bay, kendo mane matero e yweyo mar ariyo. Kik idhi mabor, wabro duogo gi weche tuke. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, okay, which is actually that one, that's the one called Ka Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pur gi ohala wadwa wuoyo kit pith mar rabolo mitedo, jomoko be luonge ni matoke. Rabolo mitedo ite ok boyo ahinya, ite chiek kaka oketo foliage mare opogore gi kaka magiketo. Rabolo dwaro pi mang'eny mondo mi rabolo obed gi chiemo, kata mondo mi rabolo kuod maduong', odwaro pi mang'eny.